Odongane weche mag thieth ni komiti marango weche mag thieth e od bura ogolo paro mondo mi tim lokruoge chike matayo okumba mar thieth mar SHA. Riwruoge mag osiptende ji giwegi mane ochopo e nyim komiti no ywak ni okumba no nyalo gore piny kaluwore ni atamalo 20 kende mar jo Kenya emosebedo ka chudo. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Okumba manyien mar thieth mar SHA nyalo rumbore piny e thuolo mar higa achiel mabiro poni ok otim lokruoge makare ahinya to mamulo thieth ma ichiwo ma okuongo mano primary health care, critical and illness fund ma kaluwore kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi. Riwruoge gi mane ochopo e nyim komiti mar thieth e od bura oyango ni atamalo 22 kende mag ji ma ondikore okumba ni machudo. Jakom mar riwruogni Eric Musau koni omenda ni tin kendo kamoro go kode kwano indalo mabiro nyalo bedo matek. From where we sit, we have a lot of questions as far as the sustainability of this fund. A few weeks ago, in Parliament, it was highlighted that out of the 18 million registered members, only 4 million are contributing. So essentially, somebody is going to pay approximately 850 shillings and draw a benefit of up to 1.2 million, and that will be the end of the contribution. Bende nyawadgi ma en jakom mar Kenya Healthcare Federation Kenya Njega Kombe okoni nyaka tim lokruoge ne chike mag okumbani gino ma osir kod jokanyo mar komiti mar thieth e od bura. SHA asked for substantially more than has been availed, so the money simply isn't enough. The third pocket is the Emergency and Chronic Care Fund, again funded by the Exchequer. We audit this system now. We say how many months after we started it. Even now we don't have directors in place. We can't know to question where. After all this, even now we are trying to change every date from this to this. We need an audit of the system and a retreat. We talk to each other well, and then we come out as winners as Kenyans. Riwruoge gi kama oriwo rufa kaf kod chak bende oywak ni owinjo od bura okonygi yudo gopegi mag NHIF maromo bilion 24 ma piny owacho pok ochulo. They have been verified by the technical teams in the Social Health Authority and the defunct NHIF, and they were cleared for payments. So these claims are just awaiting availability of funds, and we would really urge this House to intervene on our behalf to ensure that we get these funds paid to providers so that money can circulate back to the economy, patients can stop incurring hefty costs due to increased out-of-pocket expenditure. Ute thieth gi nyaka sani ok chiw thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kuom jumbe 2 koro kaka atamana okumba mar SHA bende gisechako ywak ni budho kod gopegi. Ne Radio Ramogi, an Judith Omondi. Riwruok mar